Gavana James Orengo ochwale rang'iny mar bedo munispa boma ma Bondo kod Ugunja e okang' ma igeno ni dhi ywayo joket mwandu kendo jiwo dongruok e kaunti ma Siaya. Kolose boma ma Siaya, Gavana Orengo wacho ni gisechako chenro mar goyo lam e apeyni duto e boma ma Siaya mar jiwo nyadhi mar boma go, ka osingo bende ni chenro ma kamano ibiro keti e munispa ma Bondo kod Ugunja mosepuodhi kendo kugogi chapa e gazet moyiedhi mar piny owacho. Orengo wacho ni chwalo bombego e rang'iny mar munispa dhi jiwo dongruok kokalo e chenro mar mibiro chwal kod piny owacho kod moko misiro kod joket mwandu bende. It is very important for us to celebrate an event like this when two of our towns are becoming municipalities. The United Nations have indicated in various reports that more and more people are living in cities. Cities are important centers of growth, and cities, when I say cities, I mean towns, municipalities, and of course cities. The promotion of Ugunja and Bondo as municipalities, we hope, is going to change the environment for development and the upliftment of the communities that live both in Ugunja and Bondo.